people of all cadres. Ero kama na inya kumedo mana kete kae mano kabede wami reporter makende kaluore koda ikrok ne nyasi mogik mar mar jamadar Francis Ogolla mabendo dichieng makiny itimo e county no mano Masiaya ko bende ote magi bende ntiere kae to abong'eyo gi mana bang' kinde matin mak mana nigi e kinde machalo koda mae eni familia mar mosendo jamadar Francis Ogolla kanisa kod jalweny oyuago jamadar Ogolla kaka Jambola kendo jal mane okohero nyisore koloso elo familia margi mano wuoda jamadar Ogolla Joel Rabuko Mondi oyuago wuongi kaka jalweny mano chiwore mar neno ni piny Kenya obedo gi kwe ka bendo kwayo jolweny omed siro lek mar babane mar rakore kod jonjore mago mag Al-Shabaab ka jalup jatend jolweny Charles Kariri osingoni kaka jolweny ma KDF pod gibiro medo chung' motegno e kedo gi jonjore ma pacho ka Joyce Oduor nigi ler mathoth. Very much. Alap Maulinzi Sports Complex Lang'ata familia mar mosenindo jamadar Francis Omondi Ogolla oriwore kod jolweny, joten kanise, jotelo kod jokenya e chiwo luor margi mogik ne babagi mane owito ngimane chieng' tich ang'wen jumani e masira mar ndek kalapapla. Koloso elo familia margi, wuod jamadar Ogolla Joel Rabuko Omondi wacho ni gin kaka familia mar jamadar gibago kopo mare mogik kaluwore kod dwaro mare nikech babagi nen Jambola mane ohero ngima mani pinya. I've just been told it actually costed 6,800 shillings. Hii mambo mingi ya casket ati mtu mkubwa 500,000, 1 million. His essence and spirit is no longer with us. This is a body which he served the country with, and now it is finished. Now Mzee is wearing the uniform we done for number 1 functions, but tomorrow we'll be wrapping in the sheets. We'll extract him from the casket and lay him in the ground so that he can return to us dust as quickly as possible, just the way he wanted it. Joel omedo ni babagi ne en jala mane oluoro Nyasaye kendo kinde duto ne en jachiwo wach mane osir kod jalup jatend jolweny Charles Kariri kod kanisa. Somewhere in that helicopter wreck is his Bible, which was his most precious possession. He would be considerate of actions before he took them. So, sir, and this, as we have heard, is grounded on his strong professional grounding, his spiritualism, his intellectual abilities, and family background. General Ogolla walked with Christ. Even when he would get an opportunity to visit the defense headquarters, he would pass by my office. Wuod mosenindo jamadar Ogolla wacho ni oseikore mar kawo ting' mar rito min mare kaachiel kod familia margi duto mana kaka wuon mare no nyise motelo ne thone. He understood that his position was temporary and it would always end. But he spoke in a certain tone that would suggest that, my son, I won't always be here and you will need to take care of my wife and my other children, which I am more than ready to do, and it will not be a problem. Joel olero kaka wuon mare ne ochiwore mar neno ni piny Kenya obedo gi kwe kokwayo jolweny mondo kik dog chien e rakore kod jolweny mag Al-Shabaab. I wanted to die, in fact, fighting one of these enemies. And so, usikubali kuogopa Al-Shabaab. Kama mdosi wenu wako wanaogopa adui, basi mnaogopa nini? Yeye amelala hapa na sisi wote tutalala hapa. General Ogolla lived a life of taking the public interest first. Kata obedo ni wuon gi ne okochuno mondo timo rak kinde ka kinde kod jolweny mane otelo negi, Joel wacho ni wuon mare ne timo kamano mar neno ni kinde duto dende ni kare. Joel okwayo ganda mondo okop ranyisi makare mar wuon mare. Jalup jatend jolweny Charles Kariri osingo ni gin kaka jolweny podi gichung' motegno kendo gibiro siro lek mar jamadar Ogolla kata tok tho mare. We accept the will of God. Your Excellency, my duty is to assure you that the Kenya Defense Forces remains strong despite the loss. We are continuing with our duties of securing our country
just like the general would have wanted us. And his passing will only give us the impetus to do more. Jamadar Ogolla oweyo chien min ode Aileen Kathambi Ogolla, nyare Lona Achieng' Omondi, wuode Joel Rabuku Omondi, chi wuode Muthoni Njega Mwaura, kod nyakware Taji Mbarara. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Report no ma Joyce Oduor ben makoro terowa e yweyo wa mokwongo e chenro ni kapok odhi e yweyo tantiere koda ote magi ainyisa kendi mano athagina nyakwararwa mar Kisumu tiengre wacho ni wuoro ni sirkal sani korka paro mar cheko masinde ma jolweny tiyo godo wacho ni mana tok kamasira osetimore machielo iri wacho ni waneni makare sana kod Lawrence Milewa Stanley Osumba gi mama ni Rose Onyango maro kanyero tis tinga oganyero kamana inya Milka ineno chendo kentiere Migori gwenge maguradi Jamadar Francis Ogolla mondo oyuegi kwe kokamano tioro mos ne baba ni kanyakla kod makwanga Vincent Jawos wacho ni gimadanga wachi en ni Musa en nindo General Ogolla Francis ero kamana hinya kuom ote mari Paul Thomas yuago General Francis Ogolla kantiere wakula mfangano wacho ni thomare litni kabisa wadhi yueyo pod waduogo gi report ni mamoko kikidhi maboro.